Jatend piny William Ruto, jatend piny machon Uhuru Kenyatta, jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua oromo kuom thuolo mokwongo kanyakla e nyasi mar sidho jabiskop mar ang'wen mar din jokopere e diocese ma Embu, Kimani Ndung'u. E romo mokwongo e kind Ruto gi Gachagua nyaka ne thiche oko e apisi dwe mar apar, Ruto gi Gachagua nobet nyandwat gi milambo. Ruto bende noromo kod Uhuru Kenyatta kuom thuolo mokwongo nyaka ne okaw telo e alap ma Moi International Sports Centre Kasarani higa mar 2022. Wadhi ane Embu mondo wawinj ane kaka nyasino dhi mbele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako amani. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia Mano en nyasi mar sidho jabiskop mar ang'wen mar kanisa ma Kopere e diocese ma Embu Kimani Ndung'u ma kaka inyalo neno jatend piny machon Uhuru Kenyatta nitiere e nyasi ma kamano kaachiel gi jatend piny masani William Ruto, jalup jatend piny Rigathi, jalup jatend piny manothichi Rigathi Gachagua kaachiel kod jalup jatend piny masani kaachiel gi gavana ma Nyeri duto ni kanyo gi jotelo mopogore opogore. En nyasi maduong' mokalo madhi nyime e kaunti ma Embu. To ka wadhi nyime en ni jopuonjre e mbalariany ma Moi oseyudo pek e tieko sombgi kaluwore kod ng'anyo ma kinde ka kinde e mbalarianyno. Jopuonjre mag thieth osebedo ka somo e mbalarianyno kuom thuolo mar higni 9. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, jopuonjrego koro somo kendgi gi